Temo make sure ni own source revenue ni wakelonu mondo une ni county tiyo matek. To mano ema nineno ka kata sani king'iyo finance law mawuok e counties, ting'i Finance Act mar national government, ibiro yudo ka nitie clash, double taxation mang'eny manitiere, nikech ng'ato ok ng'i ni chik maduong' cha en ang'o gi mar counties ni wang'ado ang'o. Tek ni ginyalo generate pesa. Emomiyo iyudo ka matatu, mtoka mowuok ma transport goods moa Nairobi, kokadho Nakuru to ochulo tax Nakuru, kodonjo Bomet ochulo Bomet, kodonjo Kericho ochulo Kericho, kodonjo Kisumu. Koro ng'ato penjre niya, why will I do business cross gine? Manyiso ni wuoyo manitiere cha onge, nikech county ka county dwa loso pesane. Koro emomiyo ineno ka accounts miyawo mang'eny gi is a way ma ginyisou godo ni we are generating money. Iyudo kata sani tinde gweng'u kidwa gedo, bing'e ni sani chulo gine mar gedo, inspection, kendo gibiro ging'iyo. And magi gik monego bed ni Senate koro donjo to make sure ni gi harmonize double taxations matimre gi, nikech magi e open holes ma counties koro loso go pesa. Minjo ka governor nyisi niya, an county na watiyo matek kabisa ma own source revenue koket nitie chieng' ma nyicho ogol list no mane iwinjo ka governors pakore kaka own source revenue gi gin malo kabisa. Gitiyo matek. Gitiyo matek, lakini ja japiny monego, nikech devolution, ang'o momiyo devolution obiro? Devolution obiro to empower japiny. Koro ka japiny mane piny ni maybe tax manchi goye kouso omena kata rech e ndara en 1000 kata 2000, sani koro chulo 10,000. To 10,000 no to gik mousogo to ok chop Chop pesa kanyo. no. Koro igole e tich koso ikete e tich? Nikech jogi to ng'iyo kaka timo, to japiny be jo revenue go ong'ere maber ma en be en mana gi buk kaka ne owacho mar obila cha. Gin be gin mana gi buk ma kochiew gokinyi to ong'eyo ni to kawuono achoko marom nade e chiro, kawuono atimo marom nade. Koro kae be nitiere mare mar mfuko. Nairobi County kaka idhiye mondo iyud daily collection mana mar parking kende en pesa mang'eny malich, lakini mabedo declared, nikech nitie ndalo mane senator owacho ni kod